kende. Hakufundisha Seth peke yake. Nyithindo aboro go nopuonjo te. Watoto 8 hao walifundisha wote. Koro iti kona nang'o maloki? Sasa wewe unaniambia kitu gani na kubadilika? Dhier be ok idhier. Ha, wewe si Tuo mfukara, be ok ituo. si mgonjwa, Chi liel be ok in chi liel. si mjane. To kata ka in chi liel, Hata kama wewe ni mjane, chi liel be isiko. Ah, mjane huwa anadumu nayo. Ka in chi liel tikoni an ok an chi liel. Kama wewe ni mjane unasema mimi si mjane. Kendo kata kaka yuochi wuok kod koni ng'e ni an dichuo man gi ode gi chiege gi nyithinde. Hata washemeji wakiongea sema ni mume Chi na watoto liel wao. oikore ni twe suka gi beto dala bedo maler. Amejiandaa kutengeneza boma inakuwa safi Ging'iyo kaka wende chiemo. na kuangalia jinsi wageni wake wanakula. Amina. Amina. Ok machuombo nyaka sadaka mami jadala. Sio yule anaangalia hadi sadaka ambayo ametoa Jogi dongo mhubiri. ng'e ni an chi liel. Si hao watu wanajua mimi ni Mondo mjane. liete ma ting'na uru badu. Wajane wako hapa, inueni mkono. In wi ting'o ting'o badi kama gitek ni chi liel. Hata wewe unainua tu mkono ukiwa na macho kavu. Kichungo kanyo to so titero kacha cha. Na ukisimama hapo upeleke soda yako pale. Kamano. Kendo ka ok gikelonu soda ji ariyo mokiewogi. Na wasipokuletea soda wawili ambao Nyalaka wameshikana. gi nyaswa. Ah, hao So wawili. twimadho kacha. Soda yenu mtakunywa Eka pale. jogi ng'e ni wan ok wan mond liete. Ndio wajue sisi sio Wan wajane. chwo wetegi. Sisi ni waume wezao. Wawe nyithindgi dala. Ambao wacha watoto nyumbani. An kata kineno ka arwako law nyako. Na mkiona nimevaa nguo ya Jajuok msichana. mayudo gosik wadgi. Ah, ule mrogi ambaye An anarogi ok na an ng'ama nyako, an wuoyi. mimi sio msichana, mimi ni wanaume. Mondo osedengore kana chi liel. Wamama wamejiruka hapa, mimi ni mjane. Gimitimo ni choke chuori nyaka imi duong' kata ni e lowo. Kile unafanya sharti upewe utukufu atakiwa kwenye udongo. Mama kora koni an ogonya chik. Ah, mkono anasema nifungulia kwenye Meri sheria. migoyi ka guos paw migoyo e liel. Utapigwa kama ile umbwa anapigwa kwenye matanga. Aminwa. Ah, sema amin. An ing'e ni ne jatich Nyasaye. Unajua mimi mtumishi wa Mama Mungu. yande konya. Wanangu alikuwa akinisaidia. Liel melo moni kata dhi puodho. Hata matanga inaweza fanya usiende shamba. Oi. Mjinga huyu. An Yesu oyuda. Karibu Yesu Wende alinipata. warruok. Nikiwa mwokovu. To chuora botho kapod awende warruok. Mwanangu pia alikufa nikiwa mgeni kwenye wokovu. Tawinjo weche ma Joyce puonjo. Na nikasikia maneno Joyce anafundisha. Adwa rwako. Nikasema haya maneno tazivika. Nyawendare. Toa. Nyasaye mondo omedi rum mar ndalo kendo medi kendo medi. Mungu akupe uzima na kuongeza na kuongeza. Mano emomiyo akoni kionge chokruok to chokruok wang'o iya. Na ndio nasema kama hauko kwa mkutano, mkutano unanisawisha. Kech in ka weyi nitimo nend Seth ni nyatimo. Na nikikuacha ufanye ushuda wa Seth unaweza Kaka ne fanya. giyudo chal. Vile ulipata Kendo ing'e ni kama ukifanana. ibedo kochunyi koni niya. Na wakati umekaa una moyo wako Maber nasema. masungore ne ji. Ha, hao wanajiringia kwa Jachien watu. koro konu kamano. Shetani anawaambia hivyo. Modak maber sungore. Huyu anaishi vizuri Idak maber anajiringa. moloya gima nyisi. Unaishi vizuri kudiliko na Iwuoth gi kuambia. Yesu kaonge gima pande iye. Tembea na Yesu bila kitu kujificha ndani. Kamano. Opandgi omera. Wameficha. Soma ni baba. Hebu soma. Nimar Nyasach pinyni geng'o paro joma ok oyie. Ne. Ona. Nyasach pinyni. Mungu wa hii ulimwengu Wira golo omera kokelo sut. akileta suit Koro ok iyal. sasa haubiri, Konego chongi piny. unasema piga goti. Nyasaye osekonyi. Mungu Ibiro amekusaidia, neno gik madongo dongo. utaona makubwa. Yesu ne yalo ne ng'ato ni Yesu wari tichangi tipogi gi Roho Maler. Walikuwa unahubiri Yesu anakuokoa na unaponya na Nyasach Roho pinyni Mtakatifu. ok emogeng'o ne Roho Maler tinde ok pong'. Maneno ya ulimwengu inazuia Roho Mtakatifu usikujaze. Katuomo kanyo to koro lit ni gona amin. Nikiguza hapo ni uzuni kwangu, sema amen. Roho Maler ka onge e kanisa to kanisa ni duk. Roho Mtakatifu kama haiko kanisa, kanisa ni uchi. Kanisa ok nyal wuotho duk. Kanisa letu hawezi akatembea uchi, Ni jomoko kike gi kisungu. na wengine wanazikachanganya na Uwinjo Kiingereza mon kisungu ok Roho Maler. na mnasema wamama, kisungu sio Roho Mtakatifu. Mano adier makende. Praise God, praise God. Kisungu ok Roho Maler. Jesus, you are worthy. Roho Maler en Roho Maler. Roho Mtakatifu. Kisungu en giri jo ofis ma gitiyogo e ofise. Kiingereza ni kazi yao wanafanya nayo kwa ofisi yao, En ok ti kode e od Nyasaye. hawezi akafanyika kwa nyumba ya Mungu. Glory Jesus. Jako yier Ah, wako yier ma udwoke kisungu ni ka neko duogo be dhi rumo. na mkirudisha kwenye Kiingereza kichaa ikiingia itarudi kweli, itaenda. Eh? Nyasach pinyni Mungu wa ulimwengu onekano. Nimar Nyasach pinyni geng'o paro joma ok oyie mondo kik gine ler mar wach maber mar duong' mar Kristo ma en kido mar Nyasaye. Uwinjo mnasikia? Nyasach pinyni Mungu wa ulimwengu geng'o duong'. inazuia utukufu. Ya wach Nyasaye manogolona duk Ah, neno la Mungu iliyotoa uchi kwangu, to golona uwinjo na mnasikia? jadhier ka nigi nyithindo ang'wen Maskini akiwa na watoto to nne joma nigo na wanayo, in ichaki Otieno na wewe unamuita Otieno to ng'at machielo man go na mwingine anayo, maneno kodhi chamo chiembe amana aona anayekula chakula omiye chake nying anampa jina, jaluro koro biro na ule wa kutembea kisirisiri Moro luongo anakuja, niya. mwingine anaita Ah, ah, gol gino oko nogungo gi nogungo go na toa hiyo kitu nje, wakina ugungu to wagungu Yesu nayo. kobiro Lakini Yesu akija, Yesu wa kobiro Yesu wetu akija, kobiro Ah, mwenye obiro golo dhier ma kata wasigu nodak atatoa askari kata na wadui nokunye lo walikataa. malal Atatoa ratego biro menyo wadui, obiro pudho atang'oa nje. Seth wuod Rose Ah, Seth mwana wa Rose, Nyasachwa ne dwa wach ni ang'o Mungu wetu tunamwambia nini? kata kwadok ka Rose nyojijo Hata tukirudi ka Rose wajijo jadundo manyalo milambo mfupi wa kila mlambo, donge inyalo wach ni Yesu to ruoth anaweza sema Yesu ni mfalme. koro ng'ato digeng'nwa gi Nyasach pinyni Sasa mtu atakuzuia na wan hiyo walero ulimwengu. kuom Yesu Tunaeleza kwa Yesu, uwinjo mon walero nu kuom Yesu mnasikia mama, tunaeleza kwa Yesu. Nyasach piny Ah, Mungu wa ulimwengu ito ok tami wasikufichi, to gini ne onge alo mibiro yudo lakini kitu chako hakuna faida utapata. som kanyo matin Soma hapo kidogo, kaeto somna Mariko ang'wen baadaye usome Mariko matindo nne abich aya ndogo 5. Nikech wayalo ok wan wawegi, wayalo ni Yesu Kristo en Ruoth. ok wayal ni wan wawegi Sisi hatuhubiri eti sisi wenyewe, wayalo ne kanisa ngima kata piny mangima na tunahubiria kanisa yote ama ulimwengu kote. jogi luorore ma ne ineno kuma koro namni otunde Hawa watu wanazunguka, unaona bahari penye to moko imefikia. noa e tung' piny miuru Wengine walitoka kule miuru, to giwuotho mondo giland wach mangima lakini wanatembea ili wakutane na galaka uzima. wach mangima Vitu alaka neno la uzima. kata kidong' kaka yuochi ok dewi Hata kama umebaki to mashemeji wach hakujali, mangima dewi lakini neno la uzima kata inakujali. kiudong' Hata kama umebaki, ka jogweng'u ok dewi hata kama wakwenu to hakujali, wach mangima dewi lakini neno la uzima inakujali. To wayalo ni Yesu Kristo en Ruoth, Yesu e ruoth Yesu ni mfalme. wan jotichu nikech Yesu. iwinjo Unasikia? Yesu e ruoth Yesu ndiye mfalme, onge ruoth moro hakuna mfalme mwingine. kendo iwinjo Tena unasikia, pesa ok bed ruoth na pesa hawezi kuwa dhier be mfalme. oketi ruoth Maskini hawezi kafanya ukuwe mfalme. gik mang'eny oketi ruoth Vitu vingi. Yesu e ruoth Yesu ndiye mfalme. wuon sa dong' gi dakika adi? Mwenye saa Idong' gi dakika 10. Yesu e ruoth Yesu ndiye mfalme. mondo winjuru ni gi piny muherogo ok ruoth Wamama msikie, ya ulimwengu umependa sio mfalme. gik mane wadok wachoko mang'eny omiyo tinde wagowi e osiptal Vitu vingi tumesanya imefanya tunatoa kwenye hospitali. Hapo ilikuwa Chiri inaponya ni watu. nyaka manyasi mon gi madho Hada ile kienyeji wanakunywa nikech nyuol otamore min Atieno kwa sababu kuzaa imeshindikana Obiro ni makatieno, kobiro kata obiro nyuol na anakuja hapa nazaa, to wach moting'e iye lakini neno amebeba ndani tamo yake we thuolo nofuku mar nyathi imekataa kuachia wuotho gi nafasi kwa warruok to jasigu anatembea na wokovu na ni wuotho gi wadui. warruok to madho manyasi na anatembea na wokovu na anatembea wuotho gi na warruok to jadhaw. Anatembea na wokovu na ni mgomvi. Ah. Ka nyaka mon man gi mond yawuotgi. Hata wamama wanaokaza mwana. Joyalo wabiro oro e miechgi. Wahubiri tutatuma kwa mji wao. Moko nitie mayawa yawa lweny. Wengine wako ambao wanafungua tu Biro kata vita. otwe kitamba. Na anakuja hapa akifunga Chuogi kitambaa. be nitie mana majadhong'. Na hawa wanaume wako Magere pesa ne ma pesa ne ok ne. ako mkali kwa pesa yake haonekani. Ok wawuoth gi gik mipando. Hatutembee na vitu ya kuficha. Amen. Hebu sema amen. Mariko ang'wen. Mariko. Moko nolwar kamotimo lwanda. Ehe. Moko nolwar kamotimo lwanda kama lowo operore. Motwi piyo Kamano. nikech lowo ne ok tut. Jaka ng'ama ne olwar e lwanda. Alianguka kwenye mwamba. Ka gima nomiyi piyo. Hebu sikia chelewafanya uka Lowo ne ok tut. hiyo udongo haikuwa ndani. Nikech dakika modong' no tin. Soma tuendelee. Wacho niya, Ha? kane chieng' owuok, ne giwang', Ne giwang'. nikech ne gionge tiendegi, ne gitwo. Onge wach mane onyono piny. Hazikuwa na mzizi, hazikuwa na maneno ya kukanyaga chini. Moko nolwar e kudho, to kudho notwi, Moko bo biro yudo chunyi kogak. Zingine zikapata kama moyo wako imekuwa Oti to ok onyagi. imekuwa, lakini hawezi akatoa mazao. Neno la Mungu yenye haizai. To moko nolwar e lowo maber, motwi madongo, monyak. Monyak. Mo- Moko nonyuolo 30, Ok onyuolo 30, moko 60, moko be 60, moko 11. moko 11. Owacho niya, Ehe. ng'at man-gi it mawinjo mondo owinji. Ng'ama nigi it Aliye na sikio mawinjo kaka moko lwar e lwanda ambaye anasikia jinsi zingine zinaanguka kwenye mwamba e kudho na zingine zinaanguka kwenye miba konyago 10 na zingine zika Kane en kende, jogo manoluwe kaachiel gi ji 12-go nopenje tiend ngechego. We koro ipenje ni tiwuoyo kamano nang'o? Eka nodwokonegi niya, Un umi ung'eyo wach mane oum mar pinyruoth. Wan omiwa ng'eyo wach mane um mar pinyruoth. Sisi tulipewa ujuzi wa kujua neno la ufalme. Omiwa ng'eyo. Tulipewa ujuzi wa kujua Wachno noum. hiyo neno ilifunikwa. Wuod Agola ne imanye lejo to ok ochango tuo. Mwana wa Gola ulitafuta kwa An lejo amanye ikupona. roho mago bul bongeng'o. Mimi nitafuta kwa roho nikapiga Ok ngoma na ogolo kidele. kansa. Na haikutoa kansa. Ok ogolo dhier. Na haikutoa Ok maskini. ogolo tuo mane tuo seth. Haikutoa ugonjwa ilikuwa Ok kutoa ogolo seth. jachien mane maya nyathi kata kama nindo. Haikutoa shetani wa kunipokonya To mtoto karomo mahali gi nalala. Yesu. Nalipokutana na Yesu To changi ngima. na akamponya kwa An be uzima. achango. Mimi pia nimeponywa. Seth be ochango. Mtoto wangu pia ameponywa. Okaromo gi tuochego nyaka sani. Sijawahi kukutana na hao magonjwa hadi leo. Wachno ngima. Hiyo neno ni uzima. Wachno ngima. Hiyo neno ni uzima. Wachno ngima okalo ngera. Hiyo neno ni uzima, imepita Okalo utani, yumo okalo tugo. imepita mchezo. To kuom jogo ma ok duto obedo negi gi ngeche ni mondo gine mondo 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 neno to mondo gine to kik ging'e. Winjo to mondo giwinji to kik odonjgi. Mano kaka kanisa chalo sani. Hivyo ndio vile kanisa fanana na saa hizi, Gineno, wanaona ok ginen. lakini hawaoni, Giwinjo, wanasikia to ok donjnegi. lakini haingii. Ehe. Mondo kik gilokre kendo wenegi richo. Gimomiyo mano timore ni ka uwinjo kata uneno to ubiro lokoru tiwene richou. Sababu Kanisa iwenu ang'o? mnawachiwa nini? Janindi iwenu ang'o? Wakulala mnawachiwa nini? Janindi iweni ang'o? Jakulala unawachiwa nini? Iwena richona. Som. Soma. Eka nowachonegi ni, Ehe. ok ung'eyo tiend ngeroni koso? Ung'eyo tiend ngeroni koso? Ung'e nade ngeche duto? Un ung'e nade ngeche duto? Tutajuaje yote? Jachuoyo chwoyo wach. Jachuoyo chwoyo wach. Panzi anapanda neno Kaka nayieko chwo wach ma yie. vile alipanda neno Omiyo pod aywak nyaka sani. Ndio sababu nalia hadi leo. Ayieko to koro tho, Ayeko amekufa, to wach manochuo po ni e chunya. Neno aliyepanda bado iko ndani Nyalo yangu. miyo ka gik kamoro mamoki. Inaweza fanya mahali Takoni nimefikia, japuonj ana malo. nikasema Mungu ni Weche mane awinjo dha ayieko. maneno ambayo nilisikia kwa kinywa cha Nomiyo Ayeko, abedo mangima. ilifanya nikawa na uzima. Chakrie badi kendo. Unyoshe mkono wako Ka nam tena, duong' barna. Bahari ikiwa Ka kubwa got nitie pasua, timuki. Kama kunayo mlima Mondo mkubwa, iyiena mondo adhi. Ili unikubalie Nikech niende, awinjo kwa wach. sababu nimesikia Wach neno, ma ng'ato winjo. Neno ambayo mtu amesikia Yawne yo. inamfungulia njia. Haleluya. Kama singelisikia, Dok abede dho nam nyakwar Odera. Singekuwa kando la bahari, Maduogo. Nirudi Ng'ama owar. Blokole, Kata odhi kohala. Hata akienda kwa biashara. Kuoni winjo abiro loko ohala. Unasema nimekuja kufanya biashara. Wabiro gi Yesu ruodh ruodhi. Tumekuja na Yesu. Ohala ok loka. Biashara hawezi kutubadilisha. Moko dhi kohala to ohala lokogi. Wengine wanaenda kwa biashara na biashara inabadilisha. Ok ing'e na loko ohala to jakwadh kanisa. Unajua anafanya biashara na yeye ni Kanisa mchungaji. bende diriyo kende. Kanisa anaenda mara mbili To peke yake. kaduogo. Na nikirudi. To kanisa ngima ka siling. Kanisa ni uhai kama shilingi. Nane nyathi moro penja, ito ni irito kanisa na? Na mwingine alikuwa ananiuliza, wewe Iloko ulikuwa to unaenda kanisa kanisa aje? ngima. Alo, ulikuwa unaenda kanisa. Ne ji chamo weche ma joyalo yalo. Watu walikuwa na kula chakula ambayo wengine wanavuna. To chamo wach. Mhubiri anahubiri na kula neno. To wachno yawo paro ne. Na hiyo neno inafungua To kelo neno ne lake. winjo ma yande onge. Na inamletea usikivu yenye To haikuwa. sani ji ok nyal bedo gi winjo. Na saa hizi watu hawezi kuwa na usikivu. Jayalo yalo to en be gi lonyne. Kwa sababu mhubiri anahubiri na kuna ujuzi Amina. wake. Amen. Goluru lony oko. Hebu toeni ujuzi. Weuru kawo gi joloka ukel ka. Sisi kuleta za ng'ambo mulete Weuru hapa. kalo gi ji jo SDA ukel ka. Msilete watu wa dhehebu mulete Kelo hapa. gir jaroho ka. Na usilete wa kiroho Kelo hapa. gir ja Anglican ka. Ulete ya Anglikana Kelo hapa. gir ja SDA ka. Ulete ya kidhehebu hapa. Omera gikelo jokowuor sani ma kiyudo kaka Ruth ochung', ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. In idhi ane kibedo gi Yesu e kom ka diol. Na uende ukae ubedo gi Yesu e kom kama watu kuimbia. We ginyalo olo kidhi go kowuor. Wanaweza kuimbia pale. Obedo gi wuon e kom, Yesu obedo gi wuon. Digiol ni. Wanaweza imba kweli. Mondo digiol ni. Watakuimbia. Mek gigo ukelo ka. Wao, Miyo wana nyaka pamo sani ka in e chokruok to ng'ato pamo kochomo kocha, ng'ato pamo kochomo koni, pamno ok lor. Saa hizi ukiwa kwa mkutano, mwingine anapiga makofi kule, mwingine huku, hiyo uwanja hawezi katua. Amen. Utieko wir kuom jotich Nyasaye. Mnamaliza upako kwa utumishi wa Mungu. Nyakwar Odera. Marwa mane wadhigo wi Koteng. Yetu ya kuenda kule Koteng. Timuodo mana nyoyo. Na wanakula tu githeri. Samoro bande mobul. Saa zingine mahindi ndio imechomwa. Pi imodho. Na maji inakunywa. Chokruok odong'. Mkutano imebaki. Ni ema chamo wach. Na anakula neno. Mondo ywak. Wamama wanalia. Chwo ywak. Wanaume wanalia. Isike modong' dala. Wasike wale wamerudi. Idok to iyudo ka ruoth oloso te. Na unarudi unapata kama mfalme ametengeneza yote. E dala Odhiambo Kabuor. Na mji wa Odhiambo wa Buor. Ok naneno Yesu. Na tuliona Yesu. Tonga Kristopa bed ka. Kama Kristopa angekuwa hapa. To chokruok napani ne nitie. Na hiyo mkutano nadhani ulikuwa. Puonj ji ler. Watu wako na roho safi. Wang' wapuonjo ma wache e ot. Tulifundisha tuneno kwa nyumba. To ka wawuok mwadonjo e kanisa. Na tukatoka tukaingia Chieng'no kanisa. nok oyal Yesu. Siku hiyo hawakuhubiri Yesu. Pako kende. Na sifa peke yake. Nomiyo juogi odho to timo richo. Ilifanya wazenga ungu akanena mpaka nyumba ikakuwa na giza. Obala nyakwar Midigo koni kama ogike no koro ok awuo, koro puonj tiyo ne Nyasaye. Obala mwana wa Midigo amesema siongei Mon hapo noting'o kufundisha neno. lewni gi sanduge e wigi kabiro redhe chokruok. Wamama walibeba manguo na masanduku wakikuja nayo kwa mkutano. Ok lar. Na tena hawang'ang'ani. Onge ng'ama dichgo. Hakuna mwenye ako na haja nayo. Oket ang'o? Na anasema naweka nini? To Yesu tiyo atiya. Na Yesu anafanya kazi. Ang'o motieko achama chwich? Ni kitu gani imemaliza kushoto na kulia? Ang'o motieko achama chich joyalo? Nini imemaliza kulia? Achama korachich ne thoth moloyo mibolo pinyni. Na kushoto na kulia ilikuwa na nguvu kushinda ya kuweka chini. Dhako kabiro ka pi wang'e muya wang'e. Mwanamke anakuja kama machozi Machielo imemweka, kabiro. anakuja anaweka. Chieng' moro Odhiambo nyakwar Adina Siku moja Odhiambo mjukuu wa oyudo Dina kofuku opong'. alikuja kama mfuko imejaa, Akong'iyo piny kama. na akiangalia chini hivi Oyudo ka pesa oket piny. aona kama pesa imejaa chini, Onyiero anyiera. anacheka tu, Okoni yaye. anasema ole, Ei, aneno Nyasachu. nimeona Mungu wenu. Wapiny go choko to kwanyo omiyo mon. Na hao anasanya na anapea wamama, Lewni mokel akela miyo nyithi kiye. na nguo ambayo imeletwa anapea wazazi. Seth, ting' wang'i ka. Seth, inua macho yako. Un ne uwuotho gi lep nyithi mobol ne nyithi kiye. Mlitembea na manguo ambayo mlipeana kwa Nobol ni law. na mlipewa nguo ya Kik ichoki kok ibolo ne nyathi kich. na usifanye bila kupea mtu. Amina. Haleluya. Erokamano. Mano injili. Hiyo ni Injili. Injili gir geno. Injili ni cha kutumaini. Injili. Injili Injili ang'o mauma lak jonyiero. Injili ya kufunika wacheka. Injili jatelo matelo ne ji. Injili ya kiongozi ya kuongoza Injili watu. agonya magonyo jomotwe. Injili ya kufungua Injili waliofungwa. maduogo geno dala manowe. Injili ya kuregesha tumaini. Choka mochoko nyathi kich. Injili ya kusanya wajane. Injili mogolo maude maudu. Injili anatoa wajane. Injili ogolo jadhier e dhier. Injili anatoa Injili maskini. ogonyo jaleke tho. Injili anatoa kichaa. Injili momiyo jakong'o mane wuotho gi pat pat ariyo mopogore. Injili amefanya mpombe atembee na Sani mafuta. yalo injili mar nengo. Anahubiri injili wa gharama. Injili manodonjo karos nyojijo. Injili ambayo alikuwa roswa jijo Aneno taneno ono. na kuona naona Injili jiza. manodonjo ot mag nyojuka. Injili aliingia kwa maji wa Dala juka. mane ji ong'ene nyithindo dhi bedo jokwedhe. Aliona kama wanakuwa Moko dhi bedo joter. wengine watakuwa Moko warithi, dhi bedo jopidi. wengine watakuwa wa ulimwengu. Nikona wacho marach. Na wanasema naongea vibaya, Nawacho weche manowachna. nasema maneno ambayo niliambiwa. Uwinjo kijende. Mnasikia vijana, Dwaruru Yesu. mtafuteni Yesu, Dwaruru Yesu. mtafuteni Yesu Mondo ine mit mar warruok. ili uone utamu wa wokovu. Kik ng'ato oli. Mtu asikutembee, Gike tugo wotugi. na akifika kwa mtego In wuoth akacheze. idhi. Wewe tembea uende. Soma winjo kadwa ywak. Soma, nataka kulia. Eka nowacho niya, ok ung'eyo tiend geroni koso? Ung'eyo Nyasaye wuod Jehova. Ma geno mane winjo sama wach gin bende giwinjo gikanyono kata gigolo wach kuomgi. Idong' nono. Wanabaki bure Chode to dok e chode. na msherati anarudi kwa shoti, na yule mwizi pia Gorruok to dok e gorruok. ya ugomvi amerudi kwa ugomvi. To dok ayany. Kama ni watusi anarudi, Kong'o to dok e kong'o. kama mapombe anarudi kwa pombe, Jadeko to dok e neko. kama ni kichaa anarudi kwa kichaa. Koro ne asom. Mjukuu wa Odera, soma na usimame. Kamano bende, kamano bende mago e jogo Kowinjo adwa ywak. Adwa ywago Yesu manochoka gi nyithinda lwete. Kaonge kama maki, kata ok odwa kiriemba. Hakuna mahali Ka dalawa kama onyuola be ok dwara. nikiwa hapa boma yetu atakani Chal michiemo kama nyikwayo chieme. mtoto wangu hawezi kapata chakula mahali wajukuu wanakula, lakini Yesu naongea kwake. Kuonde mane dondo pinje chia lwetegi. Walitoa wale waliowekwa na wanapewa kwa mikono yao, Ng'ama ong'eyo. hauko, hakuna mwenye anajua. Nabiro ire manong'egi. Yesu ndiye anajua kuja kwake, anajua Omiya ang'e nying-gi. alikuwa anafanya juu yao. Manalima Huyo mwenye alinitembelea, Ema nang'eyo. huyo rafiki yangu Ema nalijua, nong'e nyithinda. yalijua watoto wangu. Gin ka gisewinjo wach, to gikanyono gichako gimor, to gionge tielo gi Yaye werwako gi mor. Wanafika na furaha na kile unatembea kwa mkono Machielo dong' karito ranga. Senya na anabaki mlango Machielo dhi ka ot. na inaenda kwa wajukuu, Machielo rito mond yawuoyi. analinda wakaza wana, Machielo rito nyikwayo. analinda wajukuu. Wach motiel chielo dala. Neno hiyo inazinda mama. Nigi bet mar ndalo manok, eka gifwenyruok kata san obiro nikech wach, gikanyono gifwalo. We kethori ka sand obiro. Na usijaribu kama wakati Kik nakuja, ikethri ka sand obiro. na usiharibu kama Rita rita jalo nosande to nolocho. ulinda sana chini. Ibiro. biro siko. Hiyo hawezi kapea, Amirite no ibiro golie san. Na utatoa kwenye hiyo. Heri Yesu jatalo. En emobiro kelo fee. Yeye ndiye ataleta karo. Wedhi mielo angla ni kuno fee nitie. Hata huko hakuna fee. En emobiro kelo dhiang' mitere keny. Yeye ndiye ataleta ng'ombe ya Wedhi kupeleka majawni nyumbani. biro yudo dhiang' mitere keny. Watapata ng'ombe ya En kupeleka emobiro mahali. kelo nyathi. Yeye ataleta mtoto. Wedhi majawni biro yudo nyathi. Atapata En emobiro mtoto. kelo gik maonge. Ataleta zenye haziko. Wedhi majawni biro yudo gik maonge. Ataleta miguu. Mane Yesu mang'eyo. Jakasiadi mane Yesu mang'eyo. Yesu mane ulero. En ema ng'eye kende. Jatego ne ema ng'eyo. Jakwaro ber jaduoge.